To jende ngero koro ikelo mbaka mopogore. ODM masani opogore diriyo. Ntiere man gi jatelo men Dr. Buru Oginga to ntie machielo mar ojende. ODM pok opogore. ODM dhi bedo mbele kachicha ji pod ji ni mana gi differences. Lakini wach moro ni ODM obarore man pod ji ng'iyo ni gine ni to yien no gore piny. Ma ji okere. To yien kogore piny nyaka winy mogede bad yien bende fuyo dhi manyo kuonde mamoko magine. Inyalo neno ka gifuyo to giduogo to gichung' e yien machiegni. But ka koro gidwa bedo ni mondo gibed gathered to kendi chak yudo ni mgine. Nikech wan gi agenda achiel. To ji te koro manyo space. Kata ana manyo space. Winjo. Kata ana manyo space. Yeah. Ma ino kene kopogore mana dwaro kama ng'ato so e wi. To mago jochiemo te kata. ODM ji biro bedo kanyachiel kae to gimo alamo ni wayude ng'at moro machalo gi jakom manyalo yie thone piny. Lakini sani to ji te mantie kanyo onge ng'amo yie thone piny. Ojende mosewuok mobaro gi Sifuna giri Babu giri Orengo to ken ojana to emben kod gi Osud sigiri go. Iparo ni gin gi uteku machalo mar baba cha koso gi. Ok ka ji joge te pod wacho mana ni baba no wacho. Onge ng'amo osewuok ni ana wacho. Joge te pod wacho mana ni baba no wacho. Ng'at ko machielo ni be baba no wacho. Iwinjo. To koro message mar baba was very clear. Kapo ni ji te dwa ni mondo lu gima ne baba wacho. To king'iyo both sides of the divide tidhier nono ni to kare in miwacho ni baba no wacho to ng'ani be wacho ni baba no wacho. Fine, baba wewa ka wane broad based government. Why don't we support broad based government mondo wane full implementation mar the 10-point agenda kuma chope. Kuka ji wachi ni baba ni wewa broad based government to ne donge ne wachi ni nyaka dwe mar adek. Implementation period. Ne nyaka dwe mar adek. Dwe mar adek no osechopo. Okay, ko to chopo. Poko chopo. Dongo ne dwe achiel ke. Poko chopo. Dongo na ndalo moko matin dwe achiel. Koro wan kaka oganda mar ODM no nego wabed gi pogruok e paro ni dwe mar adek mane baba gini oketo kaka singo ni kochopo dwe mar adek to wachakwa wa retreat wang'eyo ni to gik mano wachi gi era achiel ariyo adek mosebedo implemented modonge itimo nango. Can we extend the period kata watim nango? Iwinjo. Kech wane wayiere te ni wane broad based. Mabende Sifuna mano o draft gino donge baba no wacho no ni Sifuna mano draft. To sani koro kapogruok osebedo. Maji koro jomoko wacho ni gin gi onge broad based. Jomoko ni e broad based. Koro ere ng'ama luwo gima baba no wacho. To seche ma gitimore te to jopiny ni kanye. To donge miwacho ni when the two balls fight to lume mainyare. Ok jopiny ema koro interest margi obedo suspended. Gima penjo no nikech ing'eni in speaker mar county ing'eni iwinjo kaka MCAs magi paro to jopiny bende ing'e kaka giparo. King'iyo an gima ng'eyo ni kaka wantie ne wadonjo kaka Azimio mane obedo sirkal ma Nairobi. To pogruok ni e dierwa kaluwore gi ot mar Azimio. Kech ne wan gi Wiper, ne wan gi Jubilee, ne wan gi ODM. Jubilee ung'e ni koro sani gionge kanyachiel gi ODM. Wiper be onge kanyachiel gi ODM. Iwinjo. But winjruok mane wan godo mar pogo kombe to pod o remain intact. Pod jogo are serving in those positions. ODM pod nigi kombe gi, Jubilee pod nigi kombe gi, Wiper be pod nigi kombe gi. Koro mano bende pogruok mantiere. To kiduogo e ODM marwa e assembly to anyalo nyisi ni kaka wawuoyo sani 99% mar members mag ODM pod nigi the spirit mar broad based government. One pod wa support initiative mar broad based government. Wadwa neno ni 10-point agenda ka ochopo kanye to nyaka karango. Iwinjo. Ma wan pod wasiro sirkal mar Dr. William Ruto.
Yes. To higa mar 2027 kochopo koso man to koro bro ng'iyo bang'e. Mano ting'e ni koro biro bedo determined gi chama. Iwinjo. And Chama mano be gima kelo pogruok nikech Sifuna to osewacho ni ng'ata ng'ata masiro jatend piny Kenya kanyo onge. To koro mano nyiso maler ni en osechat his path. Mano en bende koro nitiere kaka odwa dhi into 2027. But an gima ng'eyo, an kaka speaker ma Nairobi, na oketa kom gi chama mar ODM. Chama mar ODM ang'eyo ni en chairperson mar party to gi party leader to gi executive director mar party. Those three offices are still functional. Ang'eyo no Wuoro Ng'wen is still the executive director mar party. Mano miya nomination certificate. An mane murengo mantie. Kech mane chama mano nominator to go and contest for the position of the speaker on behalf of the ODM party. Mane kama antiere. Kama Oburu Odinga nitiere kaka party leader, kama Gladys Wanga nitiere kaka party chairperson. To gi Wuoro Ng'wen. Mane kama antiere. Okay. Yes. Nitiere ng'ama penjo mar